Papa manyien mar din Jokopere Leo the 14th osedhi ayanga kaka papa nyasi mar misa manobagi St. Peter's Square mantiere piny mar Vatican jumbe ariyo bang' yiere kaka papa manyien mar kanisa no, kendo kawayanga kar mosendo Papa Francis. Misa ne oyore gi jodito ma oya pinje mopogore opogore kamoting'o jatend piny ma Ukraine Volodymyr Zelensky kod jalup jatend piny America JD Vance e kind jotelo mamoko. Kaka yudhe moilaronwa Papa Leo osingo rito chike kod timbe mag din Jokopere. Kar kogwen chieng' Jumapil tarik 18, Jokristo mag Kopere mawuok e pinje ma opogore opogore ng'ato achiel kachiel bang' nyawadgi nyaka e pap mar lok tich mar Kopere laro ma St. Peter's Square gidonjo kendo rito gi sironyo rwako kendo sidho ayanga Papa Leo the 14th. Jotelo mawuok e pinje maoko kama oriwo jatend piny Ukraine Volodymyr Zelensky kaachiel kod jalup jatend piny America JD Vance gin moko kuom jotelo mane oyuorie nyasini. Kinde ne ok obudho kapok papa odonjo. Mor, ilo, sigalagala mar rwako Pop Leo the 14th. Odiochieng' ni obedo historia ok ngima mar Pop Leo the 14th kende, to nyaka ne jo kanisa mag Kopere kuom sidho papa mar 267 mar kanisa ni. Orwake kod lewni mag dolo, teru ma idendo kaka fisherman ring, teru ma osebed ka itiyogo kod papa duto, kendo nyiso lokruok mar telo kowuok kuom papa achiel nyaka machielo e orwakne. Iro mar ubani kadhuolore, ma e kinde ma Papa Leo the 14th ne otiyogo e nyiso chung' mare kanyakla mar oganda, hera kaachiel kod kwe. Di gettare lo sguardo lontano. Papa Leo the 14th bende osingo mar rieyo chike mag din Kopere e telo mare. Sitho mar Pop Leo the 14th biro mana ndalo achiel bang' keto ayanga picha mare ma ibiro tigo e piny mangima. Pop Leo en papa mar 267 mar kanisa Kopere, kendo ka otelo kuom Pop Francis manyocha ong'ielo rengo. Judith Omondi, Ramogi TV.